Ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto mar UDA reso Gavana Johnson Sakaja e lwet MCAs manyo ochano mar thiche oko e apisi. Jodak ma Nairobi ochako golo paro mopogore opogore e wi kaka gineno wachni. Watudre gi jafwambo marwa Walter Nyambaga manie chuny boma ma Nairobi. Walter, jodak ma Nairobi wacho nang'o? Gimor kod okang' manyo okaw kod ogai mar ODM kod jatend piny William Ruto e wi reso Sakaja koso MCAs gineno ka oletogi down? Milton Wuod, paro nitiere ka ma chalo nyoyo morure kod oganda nikech ok ochung' kumoro achiel kaluwore kod okang' mokaw kod ogaye mar ODM Raila Odinga kanyakla kod jatend duond bura mar UDA William Ruto ma en jatend piny kaluwore kod chung' ma jokombe mag Alensi kata MCA nyo obedo godo ewi thicho gavana ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja. Ewi odiochieng' manyoro no endo weche osebedo ka miendni ma koni kod kocha. Ibiro yiena mondo awinj pach jodak ma Nairobi kama gichunge kata gima giparo nikech abiro twak kod ji mopogore opogore. Ibiro yiena mondo konchiel awach e Swahili matin kik chand bati seche moko to konchiel abiro mong'o dholuo. Abiro chako kod wuoyi ma thiringinyi kaendi ma bende ne nitiere dier boma ka nikech gintiere bunge la wananchi. Wuoyi matin iwinjo kata ichiko gi iti gima dhi nyime e wach thicho oko gavana Johnson Sakaja ma sani ogwe tenge. Pachi ni kuma nade kichako kod nyingi? An nyinga iluonga ni Kefas Otieno, awuok e county ma Migori, e constituency ma Nyatike, ei Nairobi ka adak Embakasi South. Yes, koro kaluwore gi tij Sakaja mosebedo ka dhi mbele e Nairobi ka, ok osebedo tich mar jatelo nikech kaluwore gi yiero manotimore mar 2022 ne jo Kenya nok ong'iyo ni ne gidwaro jatelo koso ne gidwaro party. Omiyo raia ne ok otimo maber kuom yiero party, gin ne giyiero party to nok ging'iyo jatelo. Sakaja ok osebedo ga katiyo maber ei Nairobi ka, gin kuo ema gisebedo nikech party mane gidonjo godo ne en party ma samoro owinjo bed ni iluongo ni en kuo party, ok gisebedo ga ka gitiyo ne raia e yo mowinjore. Kwa hivyo an kaluwore gi kaka aneno tij Sakaja ei Nairobi ka, bedo ni jakom maduong' Raila Amolo Odinga neno ni Sakaja ok owinjo bed ni igolo oko. MCAs ema oseng'eyo ga shida madhi mbele mowinjo bed ni gin owuon imiyogi thuolo mondo gigol Sakaja kata mondo giwe Sakaja nikech county ma Nairobi en jatende en Sakaja ka ikonye gi MCAs. Debed ni iwu owang' kod okang' ma MCAs okawo koso uneno nang'o? Gigou piny koso gidhi timo kare? Ok, MCAs ok ogowa piny nikech problem ma gin godo e county ma Nairobi, MCAs osebedo ga kong'eyo. Ya, koro ne owinjo bed ni kopo nono ni ne jakom kata William Ruto ne neno ni Sakaja ne ber, nowinjo bed ni ginyiso raia allegation duto te mane oseket kuom Sakaja mondo wang'e ni to MCA ne makosa koso MCA no, ne onge makosa. Yeah. Milton, bado naweza kupata hisia za watu mbalimbali niele, ili nisikie msimamo wao ama hisia yao kulingana na hili swada ya kumng'atua gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na wakilishi wodi ambavyo sasa hivi imewekwa kando. Ukianza na jina lako, waitwa nani na hisia yako ziko wapi? Mi naitwa Zakaria Obara, kijana barubaru kutoka Nairobi County, Embakasi South constituency. Kwa vile nimeangalia maneno ya Nairobi, kulingana vile Sakaja alikuwa na motion ambayo ilikuwa imtimue nje, kuna vile nimeona viongozi wakuu ikiwemo ni president wetu na Raila Amolo Odinga walikutana wakaweza kuongea na ma MCA, lakini mimi nataka niseme kitu moja, kwa sababu sisi wakaaji tulichagua governor ili afanye kazi. Sakaja, ile kitu mimi nitaweza kumwambia kama kijana wa Nairobi, ajitahidi zaidi, kwa sababu ile kitu tunataka ni maendeleo ifanyike kulingana na vile aliahidi wana Nairobi atafanya kazi. Ache maneno ya vipindi, ahakikishe ya kwamba amefanya ama ametekeleza yale aliambia wananchi wa Nairobi ya kwamba atameki Nairobi hii ikue ya watu wote na ikue Nairobi ambayo inapendeza kila mtu. Kwa hiyo mimi nataka niambie Mheshimiwa Sakaja, please, tunakuomba kama wakaaji wa Nairobi, concentrate na kazi yenye uliahidi wa Kenya. Na baba, nataka nimwambie baba, hapa nje watu wanapiga kelele sana kwa sababu Nairobi hakuna vitu zinaendelea. Wameona kwamba wao umeenda kando kidogo na yale matarajio Wakenya walikuwa nayo, kuosha wale ambao hawafanyi kazi, kwa sababu na Nairobi hakuna kazi vile inafanyika kulingana vile Sakaja alikuwa anaahidi Wakenya wakati alikuwa anafanya kampeni. Kwa hivyo Mr. President William Ruto, vile umepatiana siku 60 Sakaja arekebishe Nairobi ama afanye kazi kulingana na ile manifesto alikuwa nayo akiuliza wakati akiuliza ugavana, atekeleze hayo. Asipotekeleza, hata sisi wananchi wa Nairobi tutachukua jukumu, kwa sababu tumeona ma MCA wamekuwa sanitized in another way, kwa sababu kama walikuwa na maono ya kusaidia wana Nairobi, mbona tena wameongerezwa tena wameenda nyuma, wamerudi chini? Kwa hivyo nataka niwaambie Wakenya na wakaaji wa Nairobi, this is the time tunastahili tuangalie sisi wakaaji wa Nairobi mtu mwenye afanyi kazi. Kwa hivyo Sakaja, hizo siku 60 umepewa, hakikisha umefanya kazi. Usipofanya kazi, hata wananchi wenyewe wataweza kukujia wakutoe, kwa sababu tulikuwa tunatarajia, tulikuwa na maono kubwa sana kutarajia Nairobi itakuwa city ya kupendeza, lakini ukipita all over, kila kitu haifanyiki Nairobi kulingana na vile ulisema. Kwa hivyo nakuomba Sakaja, fanya kazi na uhakikishe hiyo siku umepatiwa 60. Usipofanya kazi, wananchi wa Nairobi watakukujia wakutoe uende nyumbani. Asante. Labda nisikie kutoka kwa huyu ndugu jambo ambalo limekuwa ikiwemo limetajwa mara mingi sana ikiwemo ufisadi. Wewe maoni yako iko yapi? Mimi kama mimi mwenyewe naitwa Jacob Ouma, mkaaji wa Nairobi, nimezaliwa Nairobi, nimekaa Nairobi. Ami thuolo mar mong'o dholuo. Ni sawa. Sasa mimi kibinafsi naweza sema hivi, unajua behind every politics kuna kitu that is so much deep yenye sisi hatujui kama sisi wananchi, because kitu ya kwanza Sakaja akiingia alikuwa na so much vision, alikuwa anataka maono makubwa makubwa makubwa, but sasa kama si kibinafsi nafaa tujiulize, hii pesa yenye Sakaja ana collect, kitu ya kwanza ni ukweli ya kwamba ni yeye mwenyewe ndo ana facilitate mali inaenda, ama kuna mtu mwenye ako na hand mwenye ana facilitate everything ina go Nairobi? Kama sisi kibinafsi lazima tujiulize hiyo swali, because unaweza kuwa na a leader ule mnataka kufanya kazi vizuri, lakini utapata kwamba amewekewa vizuizi mingi. So mimi kama kibinafsi, because from the first go tulikuwa tunapata ya kwamba before, wakati wa Kidero, ulikuwa unapata kwamba mtu kama kwa Kanjo alikuwa analipwa, ulikuwa unapata kwamba pesa iko, madawa zilikuwa zinaingia kwa ma city county hospitals, vitu nyingi zilikuwa zinafanyika, but the problem ni ever since Ruto aingie, hatujui, kama si wananchi hatujui pesa imeenda wapi. Asante sana. Kwa Yes. sekunde 30 labda, kwako wamefanya vyema ama wamenoa pale? Kwa majina naitwa Robert Oboiko. Mi ni mkazi wa Nairobi. Mimi kuona gavana Sakaja hakuna jambo lolote amefanya, kwa sababu tunapoona NMS ilipokuwa muda mfupi tukaanza kuona Nairobi inafanya kazi. Kwani hao viongozi ambao tunawapigia kura, mbona wasitufanyie kazi? Kwa sababu Sakaja aliomba wananchi kura na wananchi ndio wanastahili kuona maendeleo, si kiongozi fulani, kwa sababu na pia president na Raila Amolo Odinga wajue kana kwamba Sakaja amechaguliwa na wananchi na wananchi wanataka kazi, na wajue kana kwamba wapeane gavana ile responsibility yao, waache kuwaweka kama ni wafanyakazi wao, kwa sababu kuna njia, kuna mbinu ambayo imejificha nyuma ya Sakaja, kwa sababu asipofanya kazi kuna venye atapelekwa mbio. Sasa mimi naomba president kwanza achane magavana kama MCA, there is responsibility for everyone. Katiba yetu imepea kila mtu responsibility. Ma MCA ndio jicho la mwananchi, ndio jicho la county. Anaona huyu gavana afanyi kazi, na sisi kama wananchi tunaendea MCA, tunamwambia ile kitu iko wapi. Sasa ma MCA wako na power ya kuimpeach governor. Milton, mane chal mantiere dier boma kaendi, iwinjo gi iti ni dwaro nitiere mondo mi kata mondo pil oko weche mag county kendo duok telo mar NMS kata Nairobi Metropolitan. Kopo ni mano nyalo chopo ne kargi, to lokruok kata chenro mag dongruok nyalo chopo kare. Iwinjo ka dwaro nitiere mondo mi gavana Johnson Sakaja okaw ting' mar dhi kare kod singo manochiwo ne jopiny, mak mana ni jotelo mag duond bura mag ODM kanyakla kod UDA oyudo siem kowuok kuom japiny kachiel kachiel nyaka e studio. Milton. Erokamano ahinya Walter Nyambaga, achiel kachiel ka in e chuny boma ma Nairobi, wasewinjo pach jo Nairobi. Ka wadhi nyime.